Erokamano ahinya Juma, wawinjo e yo makare. Jopiny bende loso e yo makare kaluwore kod tije mopogore opogore ma bende MCs magegi osechwalonegi. Ne korom ga jwang' wadong' gi matin e dakika 10 mar mondo mi watiek twak makama. Akia ni kosido bende pod nitiere. Osido kiwinja, geno mara ni luokra mana twak makama, mago mag MCs kaka naloso e gwenge mag South Sea bende jopiny kako loso kaluwore kod tije ma bende MCs magegi osechwalonegi. Awinjo ka jopiny thothne oywago mana nderni. Osida paro ni inyalo mana loso kotende kod pach jopiny, MCs moseloso, gi wachni mogik watieko, osema koro ng'adowa. Joyce jopiny oloso maber kendo mano nyisowa interest mar japiny kaluwore gi kura mane gigoyo kendo ng'ama ne gigonegi kura mondo otinegi tich. Ng'enygi owacho ni pok gineno gima MCAs osetimo. Japiny dware ni mondo ong'e ni MCA tije ok en executive. MCA kaka ne wawacho tije en adek. However, penjo mang'eny ma gipenjogo bende katiba omiyogi thuolo ma ginyalo ndiko godo barua kata ginyalo timo godo petition. Katiba bende nitiere gi thuolo mar gimiluongo ni recall, kata obedo ni Kenya ka pod waonge gi chik malong'o mar recalling a member as per article 104 mar katiba marwa, kata ginyalo jipanga mondo gi recall mana ni sani to bende tin recalling tek nikech IEBC onge, chik malong'o mar recall bende onge, to chikno as per the constitution wacho ni 2 years to an election be ok inyal recall ng'ato. Koro dware ni mondo jopiny bende oket tesre, jogo maketo tesre sirikal manyiso ni MCAs magi mondo gipenjgi mana kaka giloso gi bwana George Juma ni to koro kane wayiero ang'ono musetime. MCAs be oloso maber. Seth okumwe nosiepa kendo ne wasetiyo kode migawo moro chon. Wan gima dapenjo Seth kata obedo nowacho weche mag wage bill. Nito sama gikwayo increment mar 35%, to oversight on ghost workers to eki. Each county kabe wana gi jok mopunga corridor mar governor, yani an advisor to the advisor to the advisor of the governor on advisory issue. Moko bende gin drivers kaka mane wanno makisi. Kaka wana Simbarati wacho ne drivers ni dhi ane mondo ichung'e mtoka miriembo pile kibiro e county ka gari mane ma kifungu mar mtoka mane ma in. Kata mana ECD skundegi kata a number of projects bende waneno ka county assemblies dware ni mondo exercise penjo malong'o mar executive. To kuom Seth nikech owacho weche mag wage bill, ghost workers gi bende nitiere report malong'o ma county assembly ma Kisumu ose execute in a mechanism manyalo nyisowa ni namba maromo kama ghost workers mane increase the wage bill kendo pesa mang'eny ma wachulo godo osara mag jotije ma onge wase deal godo. Dabede legislative summit dakwayo MCAs ni the kind of words mabe gitiyogo like controlling what development fund. Katiba sani ok inyal control nikech jopiny be ikawo pachgi. To terminologies machalo kama Sharon ema bende kuogo chuny jogo ma samoro ok par ni MCAs oripo bed ni imiyo what development fund. Omiyo dware mondo gimany words malong'o manyalo advocate for kata manyalo incite kendo excite jogo ma ochung' e bath kuonde ma pesni ma gidwaro go nitiere. To mago nyalo konyogi in terms of recommendations ma bende nyalo siro kwayo ma gichiro mar World Development Fund. Ando kane ka World Development Fund bro kalo, but it is a good venture nikech katiba is very clear. Chike ma Kenya ka mag devolution bende are very clear. Ni pesa madhi service delivery units mopogore opogore gin pesa mimiyo executive. Ma ng'atno miluongo ni MCA, member of county assembly, tije and exercising oversight. So an oversight, awinjo ka most of them bende made reference to gima wasewacho ni 3 roles go be opogore opogi e yore ma mopogore opogore. Omiyo biro bedo matek mondo MCA obed gi pesa ma ne mokadho budget kendo bang'e ne modwa ni mondo put and put to gi control pesa manende osekadho e budget cut. Mogik Sharon ago erokamano. Awinjo koluong Gordon Onduru bende East Assembly nosiepna kendo en MCA matiyo matek kabisa. En almost every day en gi joge, chalo gi Justus Oguta machol ne ma en MCA Namaka ma West Yoma ka ito chon ne wan wachiegni kode, tinde tiye ni koro
akia ni Oguta nodhi kanye, but tich to tiyo maber nikech omako simo, owinjo jopiny, samoro gimotimo malong'o ema chacho jopiny, but dware ni mondo MCAs o-engage gi jogo mane gigonegi kura mondo okonygi. Finally, Sharon, kapok iwe idhi to MCA mari osetiyo nade in iwuon? An MCA mara Justus Honorable Justus Oguta osetemo nikech the biggest issue ma West Uyoma osebedo godo gin weche mag pi and infrastructure roads. So a number of roads mayawo kuonde ma kor gwenge mopogore opogore sani oselos, kata kuma nitie ni mana mbele ka Joyce ne nitiere ndara marach ma ka koth ochwe ni kware ma ndara madhi nyaka e skunde madongo dongo ka Mirando, en ndara madhi nyaka Missouri Beach kama igole rech ka, en ndara madhi nyaka e kware kama jogo magedo gole gik ma gitiyo godo. To ka koth ochwe to ok dhi, obed 2 weeks, obed kata 1 month ka ndara olor alora, but sani to oselose and is a good example nikech koro riwo nyaka West Asembo, odhi nyaka Lwanda Kotieno, kendo okonyo jopiny kata jogo matimo biashara. E weche mag agriculture be waneno ka Oguta osekonyo jopiny mar mondo gibed e groups maka koro kodhi nitie kata weche mag fertilizer itimo kata katinga e county ma koro wuothe kor gweng' makonyo ji mondo pur. Mana ni wadwa ni mondo magi obed gik ma ok ni MCA matimo nikech Oguta samoro piny ne ok ne yier. Obed gigo manitiere chik moselos e county assembly ma Siaya malo manyalo keto mechanism maber. Omiyo chich Oguta nyalo miyo adek e ber kuom gigo mosetimo kendo gi tich ma osebedo kotiyo kata mana weche mag ECDs kata mana weche mag pi manenda wacho ka kitudruok maber gi county. Osidisegone debe moromo. Kata kamano wagoni Ago pogna gimoro abe awinjo ka jopiny kwayo erokamano ahinya oseyudo thuolo